To ng'anyo Wajaluo. Jaduong' oganda to ng'anyo koro wang'e tim nang'o mondo mi ng'anyo bed gi kwe nikech ing'e ni ng'eny ji gimbe giwacho ni ji dhi go rujre to gi kidi bende igogi godo. Triva ng'anyo nie katiba article mong'ere ahinya maonge tiende mondo awachi. Article 37 en dine ji were nyaka class. And Article 37 and under Bills of Rights. A Bill of Rights under Chapter 4, Triva, chakre Article 19, nyaka Article 59 of the Constitution. Article 19 mochake wacho ni ratiro mar oganda ok miye ng'ato. Sirikal ok migo, wuoru ok migo, meru ok migo, kanisa ok migo, en inyuolo kode ng'ato nyaka chieng' itho ekitho gi ratichi. Omiyo ratiro mar ng'anyo ni onge ng'a biro golo kuomwa ka katiba the Constitution Article 19 noko okoloki to Article 37 bende okoloki. To katiba oyie mana ng'anyo mamuol oganda ok oyie ng'anyo mamuol ni ema bire ng'anyo mamuol ni en adier ni ng'anyo en ni onego bed mamuol kaka obedo ga ng'eny ng'anyo and Triva underground ng'eny ng'ano gi time mo ji ng'anye ga gi jotelo go te kata Kisumo ka wasebedo gi ng'anyo ma gavana nitie, wasebedo gi ng'anyo ma mjumbe nitie, samoro gavana onge, wasebedo gi ng'anyo ma deputy gavana nitie, wasebedo gi ng'anyo ma MCS mantie. To time mar ng'anyo nyaka ng'anyo go rum te and nie record. Ibiro yudo ka onge lweny kata yo moro mokethre kata motimre marach. To bang'e no eka koro tulo muoch kuonde mopogore opogore. Akeni winjo gima wacho? Owinji maler. To ka tulo wuok bang' ng'anyo ma ji osewuotho mochopo kuonde ma gidhiye, and osetimre ng'anyo te mosebedo go Kisumo ka. To iyudo ka koro seche madhi to koro piny muoch. Koro piny muoch, polise koro yawo tear gas, joakali wang'o, jomoko igoye ute gi katito, ibaye tear gas katito ute wang', ibayo gi tear gas kisiano wang'. Koro lawlessness biro, koro kwanyal control. Ae oganda wa nyithindo mamawa mwanyuologi matindogi bende koro take advantage ma koro moko keto road block mopogore time timbegi. Mae kama pek nitie ahinya e wach ng'anyo ni Triva. To oganda bende nitiere kaka inyalo